Masia nyakora mojwang kanya ka moda chake gwa chaka ter weche mochido e kindegi mag siasa ta nyakwarango gi antiere kae kod jaod bura magem mabende wuok e kaunti ma Siaya gin gigi ma wang'o kono akawuono kosewinjogi to gidhi e yo machal nade antiere kae kod mheshimiwa Elisha Odhiambo jaod bura magem oyawre kendo machiegni thuolo machielo e thuolo mokwongo e higani e Ramogi TV. Chiwo nade? Achiwo ber. Weche thoth anyamo winjo kaka timdo waloso ka winjo ka jodak e kaunti ma Siaya ka loso. Yes. Weche mochido e siasa. Isewinjo gi to mi paro machal nade kaka jatelo ahinya ne kidieny mag Josiasa ma sani biro gi. Aparo gima important. Sama in e studio, nyaka ipar ni in gi nyithindo matindo. Nyaka iwach gima ka nyathini owinjo would be good for you. Kendo nyaka iwach gima ka mari owinjo kata ka mama ni owinjo en gima nyalo wacho publicly. Yeah. So aparo nyaka watampa gi gik mawacho kaka jogo ma jopiny oyiero. And I take a lot of my time. Jomungi na loso I watch a lot more Bible. Because I think that is also important to encourage jodalawa. Ke ji mang'eny dhi through a lot of difficulties. So komi nafas maloso ayan kidwa to dhi yanyi go sipni ba.